Kawadhi nyime en ni kamati mar od bura mamalo mabende rango weche mag thieth oyie ni pod nitiere pek e yudo thieth e ute thieth mag level 5 ne jotuo mabende thiedho to dok pacho e bwo okumba mar SHA. Jakom mar kamati no Laktar James Nyikala oluwo ni kata odoko ni sirikal mamalo timo chudo to jotuo ok nyal yudo thieth e yo makare ka koro chuno moko kuomgi mondo mi ochul omenda maching kapok giyudo thieth. We are out looking at a broader issue. The issue of the fraud is one. The issue of the debts owed by private entities is one. The issue of how are the systems working. That is creating a lot of problems. So we are in a fact-finding mission. We'll be in Homa Bay today to look at one of the hospitals that was mentioned. Wechegi bende nosira kod jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche Laktar Dennis Miskela kanyakla kod jakom mar riwruok mar ute thieth mag ji giwegi Laktar Brian Lishenga kod jagoro maduong' mar riwruok mar jochiw thieth kata Public Health Workers Brown Ashira. Laktar Miskela wacho ni midhiero mathoth osekwako okumba mar SHA nyaka ne kete tim. From the word go, we said that SHA, as was conceived, had some problems. And sometimes it's very disappointing when I see the politicians and the MPs tweeting like all of us or doing press conferences like all of us. Because they are the people who made the law. KMPDU gave a 25-page document of why SHA, as was conceived, was going to be problematic. The wind that is exposing the chicken's tail is blowing from behind. Laktar Brown Ashira bende ni ulose yo machalo kama. It's very unfortunate that we are having SHA having problems when you're actually rolling out UHC. I believe we are going to discuss about universal health coverage, and SHA is one of the enablers of UHC. You cannot be talking about having a UHC program being successful with the challenges to do with the financing, particularly with the SHA. Jakom mar riwruok mar ute thieth mag ji giwegi Laktar Brian Lishenga bende koro kwayo jatend migawo mar thieth Aden Duale mondo ochul gowi duto ma ute thieth mag ji giwegi bandho okumbano mar SHA mondo mi gidhi nyime gi chiwo chenro mag thieth e yo makare. This ministry has no idea where the fraud is. They have been paying fictitious claims to fake hospitals. Okay. Who registered fake hospitals? The same KMPDC under the cabinet secretary registered the fake hospitals. Komachelo bende ni janona budget Laktar Margaret Nyakango wacho ni midhiero maduong' kidekwa uchumi mapacho kae kaponi sirikal biro rema chulo gope maromo bilion 524 makembe mopogre bandho sirikal. Kolose nyim komiti ma budget e bura mamalo Laktar Nyakango wacho ni nyaka sani kwan gope mabende bandho piny owacho gin bilion 524 kakoro kwayo piny owacho mondo mi ochul gope go duto kaka yo mar reso uchumi mapacho kae kanyakla koda ohelni matindo kod mago manie diere. Wadhi kaunti ma Migori